Erokamano kendo nyadichiel kendo kaka pile an Bishop Nerea Mbewa. Arwako wechendo kendo machielo mar odiochieng' ma kawuono mar dak achana. Kaka pile awachoga ni dak achana en dak maber, dak mowinjore, dak malong'o, dak mor, dak hera, dak kwe, dak dongruok. Kaka pile ing'eyo ni kochopo saa 2 tich ang'wen ka tich ang'wen to wawuoyo gi kwe, wakono nyithindo ni bedu mos, weudang ne nyim TV, bodo winjo dak achana. Mana kaka ripodi osebiro ni dak achana osekonyo piny ngima, wamor gi dak achana, to gimomora dak achana winjo nyaka overseas, pinje maoko. Mora kabisa, tiende ni jowa ni oko kuro bende koro kage dhi dak anywanda to gi dak achana nikech Lolwe TV. Erokamano, an kod pastor mawendo kawuono iluongo ni Pastor Alfred Odoyo mawuod Nyakach Kandaria. Abiro kone mondo mose jowinjo kata joneno mag dak achana, nikech ang'eyo ni sani piny okwe, dak achana oikore, warito weche manade madwa konyo dak achana. Arwaki jatich Nyasaye e nying Yesu ja Nazareth. Erokamano Bishop kum rwaka chenro mar dak achana. An Pastor Alfred Odoyo mar God's Divine Word Ministries. Arwako duto un bende johera duto mag dak achana mondo kawuono watwagi kendo wambeki kuom weche ma tudore kodwa e dak e utewa e ngima wa duto. Nyasaye mondo gwedhu kuom weche manade ma Nyasaye dhi wuoyo kodwa. Erokamano. Thank you. Warwako Pastor Alfred Odoyo. Ane kinde duto anenge men Pastor Odoyo. Akiaga ni nyingi munti nutieno. Karodoyo ni baba ni. Nyasaye gwedhi kuom yang'e nyingi machielo. Erokamano. Warwako wan kaka pile wan ga kod ote mang'eny. Ote gi ang' manasom e giko mar chenro. Wach maduong' ma kawuono wadwaro mondo wawuoye kod jatich Nyasaye en kaka dak achana nyalo miyo ng'ato dag maler. Wan gi dak maler mopogore kibeto dala ler, kiluokori ler, kichiemo ler, pachi ler, yani ler ng'eny. Koro awinjo ka wach ma kawuono wadwa wuoyo en mana mar ler. To kaka pile uoroga ote ma wacho pile ni mondo uore gimilo ni #dak achana. Ubed chandruok matamo dak achana, ubed piwang' makelo michwere dak achana, ubed kuyo gi kuno chiemo mar dak achana, ubed ang'o, to an kod ote moko ka ang' wanasom gi achien ka watieko ma. Nyasaye mondo gwedhu. Jatich Nyasaye Alfred, jowadwa mag dak achana gi osebedo ka orote mopogore. But kawuono to wadwa ni wawuoyi kuom gimiluongo ni ler. Nikech dak achana en dak mowinjo bedie ka ler. Iler kimawaso, iler kiwach, iler gimoro amora. Kumano kadi wache moro kuom gimiluongo ni ler ni, ler kende, ler. Erokamano Bishop. Nyasaye ka chweyo polo gi piny e chakruok, to piny no timo mudho. Ne onge ler kata ne onge yo mane ji nyalo neno go gik moko maber. To nochuno Nyasaye mondo okor ni ler mondo bedie. Sama nowacho ni ler mondo bedie, rieny mar gik moko no nenore maler ne ji. Kendo kodok korka dak, to ler no en Nyasaye, nikech mawacho ni Yesu e ler. To e puodho mar Eden kiweyo kuom dak, Nyasaye nochweyo dhako gi dichwo e puodho mar Eden. To ler mane Nyasaye ochweyo wuoye ni mondo bedie cha ne rieny kuom Adam kod Hawa e puodho mar Eden. Kendo ne gitimo gik moko e ler mar Nyasaye. To kugik kar ler mwadwa wuoye dak achana, to ler ni e kiwango ka kiwango. Wan gi ler mar ringruok, wan gi ler mar ot ma ji odakie, wan gi ler mar alwora kama ji odakie no, wan gi ler nyaka korka chiemo michamo, wan gi ler nyaka kama ji ninde, mamiyo iwacho mang'eny ahinya ni
ler en bedo machiegni gi Nyasaye. Tiende ni ka ng'ato ni e dak, to jawacho ni dak chalo kit kendo. Kit kendo gin adek. Wan gi mama, wan gi baba, wan gi Nyasaye. Eka kit kendo no nyalo ting'o sufria mar dak. To eka gima jok modak dwano mondo otimre negi e dak gino biro bedo maber, kata biro bedo gimogwedhi. Ka Nyasaye ni e iye, to eka dak bedo dak maler ni e iye. To emomiyo kidwani wawuoye ler, to ler iye en Nyasaye. Erokamano. Amen. Kaka pastor wuoyo, to wan kod ler kaka iwacho no tieng' gi ng'eny kabisa. To wadwani wawuo kuom ler ariyo kende. Mana mane ot ka. Wadwani wawuoye kuom ler mar bedroom to gi ler mar ot ka. Kende modong' Nyasaye biro kelo sa wabiro wuoye. Kuom mano daher mondo arwak kendo pastor Doyo onyisa ni to ere kaka mama nyalo rito bedroom. Ere kaka kan gi nyathi mathis owinjo rit bedroom. Ere kaka kan yani kor nindo ka en kama lich ahinya, en kata ka in gi room achiel to kar nindo ing'ado ne katene en ok ne yoma. Koro atemo mondo anyis pastor ni opimnwa ka en bedo ng'e kaka owinjo rit ler mar kor nindo gi dholuo. Nyasaye ogwedhi. Erokamano Bishop. Kar nindo en kama lich ahinya iluonge ni High Court mar dak. Kanye kama weche te mar dongo mar keny chakore. Adier ka nyako wuok dalagi, to chiemo ni dalagi, law ni dalagi, to wach mar yudo ode mondo oyud kama oluongo ni makara mar nindo, mane mwandu maduong' ma ng'ama nyako kata ng'ama dhako nyalo kwano kodonjo e keny. Kech mane gima noremo ka en dalagi. Momiyo nyako we wuon gi min to padore gi chwore gibedo gimoro achiel. Ler mar kar nindo ni kidienje mopogore opogore. Adier kanyo en kama kata ka ng'ato ng'among'eyo Nyasaye, mano kama ng'ato nyalo loso thuolo ne kaka momacho ni idonje odi ma iye, tilor dhodi ma iye, tilam. Tene en kama ka ok obedo maler, to kata Nyasaye onge kenyno. Tene ni nyaka lose, ike, luoke, pedhe, pange, obed maler. Mana dier pastor. To kama mani e bedroom ka, kar nindo ka, owinjo sit moninde oluk nyadidi e juma. Sit onego luk nyadiriyo e juma. Nikech chako kiwacho ni samoro nyalo bedo gi nyathi matin. Sit onego ninde ndalo ariyo tigole ipedho manyien. Koro onego luoke nyadiriyo e juma karach ahinya. To kaber emomiyo ji ng'iewo gig nindo mang'eny. Koro luoke pile pile. Onego luoke pile pile. To kionge go to tem nyadiriyo e juma mondo ot mar nindo obed gi suya mar tik mang'we ng'ar mamit. Makata ka ng'ato dhi e nindo to nyalo bedo gi lek mabeyo. Pastor, ka an gi sit marachar, ta luoke diriyo e juma. Sit no biro bedo rachar koso biro lokore nikech diriyo e juma ta an gi nyithindo. Wacho ni ka ng'uono mar lweti chuok, to ok inyal dhi ing'iew sit marachar. Tiende ni ng'uono mar lweti ka chuok, to ka Nyasaye otimo ni ng'uono, in gi sit marachar, en gima iluoko pile ka pile. Erokamano, jawinji winjo ni sit marachar owinjo luok pile ka pile. To bedo gima iluoko maler. Pastor, ere kaka kitanda miyo gi kitanda wuoro to wan gi nyathi, watimo nade korka kitanda ka? Kitanda, muma wacho ni kitanda onego ket maler kik dwany. Kendo ka in gi nyathi, ing'ama miyo, to kochuno ni ionge gi kama nyathi di ninde, kaber nyathi onego yud kare mar nindo. Kata kotin, iloso ne kot mare mar nindo. To ka ochuno nyaka unind gi nyathi, tachiel nyathi onego onapi gi pampa, waluongo ni pampa, ok ang'enda wachna gi dholuo, ma ka nyathi olo pi, to olo pi mare ok dhi otanda,
mondo mi otanda obed maler. Nikech wan gi jomedo ka nyathi opedhne piende mag nindo e wi otanda ka, nyathini olo pi otanda ka, gigo chako ka osoe bwo otanda, nyathi obedo gi losruogegi okete, koro iyudo ka ot onywandore dung'. Tiende ni dwa wacho ni ka nyathi odhi oko to kowinjo wakete bwo otanda watimo nang'o? Nyathi kolosore, losruogo igolo oko sano, ok we kanyo. Kech kiwe kanyo to magi gik mosemiyo chwo mang'eny chunygi ong'anyo, moweyo keny kata weyo mondegi manyo gigeno nikech nywandruok gi dwanyruok. Losruok gi piende nyathi ma nyathi olaye sano kaka ging'ichno, golgi oko, ketgi e besen, tergi oko, ok iwegi e bedroom kama uninde. Okay, mano ber. Wan gi mine moko maseneno gi wang'a koluoko to ole onyume kom, ka nyathi opielo kanyo to nyithindo moko ma dendgi ruodho mok nyal ketne pampa godiochieng'. Mana adier kabisa. Koro okawo nyathi bodhure kom, kibete kom ng'ich, lewni bopong'o kom. Ma to ere ler ni ete inyalo lose nang'o? Ondiki ni dhako mariek bidho ode. Tiende ni kidwa ng'eyo nengo mar dhako, mamu wacho ni ler mar ot ni e wi dhako sana, kaka chwore rwakore, kaka opango ode, kaka opedho ode, kaka oketo nyithinde. Adier kom kama welo biro betie ok en kama onego ketie lewni. Iyudo ka mon moko okombe iromoga e dhot, san ma nyithindo chiemogo, moko ni e dier ot, nyaka sufria. Iyudo ka nyithindo ne kata nang'o nyuka e sufria, sufria no we kanyo, moko nyaka sende ni e wi kom. Ka wendo biro kore ki iyudo ka ng'ama miyo ringo pod fwalo gigo ni mondo wendo oyud kama betie. Kama ler mar dak ma ji obidhe dak, onge gimonego bedie kom, gimoro ka gimoro ne gikare. Kom en kama ji betie. Ot mar sitting room kama ji welo donjeno ema biro nyiso ler mari, nyaka jikon, nyaka kome ninde. Koro kidwa ng'e dhako maler tichako ng'eye gi e sitting room. Okay, apenji pastor. Wan gi mene moko mochako bishobegi gi pastors gi mama gi dagi gi kwargi gi babagi ochako nyathi. Koro ka nyathi ni timo gimoro e sitting room kata e bedroom kata e dala to ok tuwo musingwa ni mani ng'eni baba wa monyuola, mano jaduong', man jaduong' dala ni. Ko nyathi ringo ka wiye wach makato biro choko kitemno keto kanyo to ok tuwo me nikech en babagi, en jaduong'. Kata ka wendo donjo ko wendi biro inoka ngichie modo miya gi mikela miya pesa. Idwa puonjo mama aina ni nang'o? Erokamano Bishop. Mano korka luor. Tiende ni nyathi nyalo kuodo wi, kendo nyathi nyalo dongo nyathi machach maonge luor. To dongo mar nyathi oting'o weche ariyo, en baba to en mama. Adier chuny migosi nyalo bedo kuom nyathi, miyudo ka nyathi ok chwadi. To gimineno iweyo mipidho kawuono ni idendo nyathi, ideso nyathi, iting'o nyathi e lwetino. Ka ok ipuonje, nyathino kiny no wuog e lweti, kiny no puonje kod piny. Ma kiny ne yudo ka nyathi goni e wach ma ok nyal mi kwe. Omiyo nyathi onego puonji manyis gi chik mar odwa kaka wadak. En ni ka ng'ato koso to ndiki nyake mumbwa ni kik iwe nyathi moko timo nade makirieyo makichwado. Puonji nyathi e yo maka kinyo dongo to obedo ng'at makiny inyalo gen kuome, kendo nyalo kelo konyruok, kata nyalo kelo dongo, kata nyalo kelo gweth ne dala kamonyuole. Erokamano Pastor Doyo. An gi wach ma sami wuoyo ne mobiro wiya ni wan gi mine moko kokalo kuom lerno. En kata ka chwore ne dhawo kode to sechikore mesa. Waiko Paulo en wagore to ng'e maber ni ma chwore. Samoro oywa nyaka pala ng'ane nega. Ka ok inega mondo arom gi dhogi. Awa wuoyo kuom ler. Ma bende ler mar dak adier. Erokamano Bishop. Ma ok de ler mar dak. Nikech adier ot onego bed kama ler ma kwe mar Nyasaye nitie. Ot ka ler nitie to dhako ng'eyo
kama onego ringo gigie. Kata ka wach nitie, to nego ka ler nitie, to jomodak bedo piny to loso wach. Dhao ma ng'ato ting'o pala, ng'ato sedhi ogolo nyaunyo boka dwano chwad dhako, ng'ato sepamo chiege, mano ok dak. Nikech dak ma ji odakie, weche nyaka bedi. Lweny nyalo biro, to lweny ka ler ni e odno, te loso ka ji obede parachiel, kendo ji obede winjruok, to ji wuoyo, kech wach ema loso dak, wach ema gero dak. Wach lo bul gi longo kamano. Koro pastor mano to ber. Nyaka ne wachak wuoyo. Poka winjo kama wuoyo kuom chuoto. Kata ler bende chunju bede malere otka. Be ine gi gimoro minyalo wacho kuom joma chuo kaka in. Kik iwe nikech in bende chuo. Erokamano. Kaka ler adier, wan gi gik moko ma chuo ok okawo kata oketo ne gima ino kodok korka ler. Iro ka ng'ama dichuo en gi socks, en gi law ma iye, en gi vest. Then jalni dwar wako gini kata juma chiel. Ok olwoki, ok oloki, ok ogol. To mae kama ibiro yudo ka yuarok biro chako bet e kind dada gi ndugu mokendi, nikech jalni kelo tik ma ok mit mang'we ng'ar kata mana kargi mar nindo. Koro yudo ka kiny dada dwaro kata mana socks mondo koro omiye socks ne, to socks oyieyo no oseywayo moringo lal gech ne dung ne oyieyo tik suya moro. Imanyo socks ma socks ok yudi, to mano gik makelo lweny. Tene ka ndugu be ler, ma en bong'e ne socks aserwako, tiketo ne dada kama dada oloso iko mar kete gik molil, to dhi olwoko. Pastor Doyo, in ga dira ne law matin ma iye ng'ato nyalo rwako juma chiel ng'at ma dichuo. Chuo rwako. Chuo rwako kendo mano ok dichuo iwinja. Ok chandgi. Iluoke, sami luokori nyaka iluoke. Kamano. Erokamano Pastor Doyo. Wan kod weche ting' diriyo. We mondo penyi kecha wawuoyo kuom ler. Katimo bada kama to ka odong' ka. To ka nitie gi yier moko. Yier ni kong nya hinya to biro rabuoro aira ti. Nyiso no lil. Kamano. Or katingo bada kama tipo neno ka ngiye machalo lao, buoyo moko machalo mag thing, mag bosa ni yuthika. Ang'o ma dipuonj jo Nyasaye kata jo winjo kata jo neno kata jo dak achana? Ang'o mo winjo tim mondo suya makao bed maber? Erokamano Bishop. Adier wan gi gik moko ariyo adek monego tim. Namba achiel, ng'ato nyaka lukre pile. Kendo kuonde machalo kaka youth kamagi nyaka luok maler. Namba ariyo, yiere gi onego liel oko mag youth. Nikech loya kodonje tie yier kanyo, to kata ini wuon ibiro winjo ka tik ma koro wuok kuomi ok en tik maber. Namba machielo, kiseliele to nitiere gik ma bende ji fitorego mag fit mag perfume. Inyalo wiro kata ka kore kalo. Pesa onge. Ka pesa onge to en luoke to gi liele ti ler. Kamano. Iwacho nti yore adek isewacho ariyo. Achiel en luokruok. Namba ariyo machielo en lielo kanyo oko ma yier mag yuth odong' ka ler. Namba adek en gine mag perfume miketo mondo suya makata ka ng'ato gwenyore kuri kata ka kuri hago ng'ato to ng'ato winjo tik mamit. Okay, ya winjo bende winjo wachi ni nyaka waliel youth wa. Kati luoke to yuguno kimiyo kama maluyo goyi to pota koro nyaka waliel wabed joma ler. Liele mochal kod patu wanyi. Erokamano Pastor Odoyo. Kapok wadhi e yweyo, wapenje wach achiel. Isewachonwa mondo waluoki waliel. Mano ber. Wan kod gimoro ler ka awa wuoyo kuom ler in general. Wan gi lak. Wan gi wang'. Wan gi it. To wan gi ng'ut ka. Mana wuoyo ka kende. Ang'o mowinja tim mondo wang'a kik thiew pi, mondo wang'a kik bed modhoth. Kata ang'o mowinja tim mondo uma ka kik wuog gik marochere. Kata ang'o
ang'o mowinja tim mondo laka kik gol suya marach kata tie ita ka kik lil. Erokamano. Mago kidienje mag ler modhegi iye e fuonde mag del. Mana ka ng'utuko. Koro achiel sama ng'ato ochiew kowuok e nindo, ahinya ka ng'ama ni e boma to chune nyako chom baf tiro dhi oluokre. To ka ng'ama ne dala samoro dwano dhi e puodho, pod dwano dhi otim gik moko. Jomoko nindo mir kola wuok e dhoge mochwe nyaka ite. Kech nindo ogoye ngoga. Nyako luok wang'e maler gi sabun. Magara ka nyalore to oyudi gimo nyalo rudho godo face wang'e no mabed maler. E iti iye adier yudo ka e it kuchocho nitiere odok mawuokie. Ng'ato nyaka gol mondo kik kata mana tuo mar it kik maki. Nyaki gol, buru donjo, odok no geng'ogi, koro iti no bebedo molil. Koro igolo, ikawo, nyalo kawo jomoko tiyo gi kondo gweno, jomoko tiyo gi kibrit, jomoko tiyo gi pad. Koro igolo go chilo mane iti, laki kata dhogi, nyaki rudhi laki nyadiriyo kata nyadidek tok chiemo kata tok chiemo. Mondo dhogi obed gi suya mamit. Magara ka ng'ato winjo muya mawuok kuomi, to en muya magara ka koro ji onende onget achiel. Adier, en ot ma mor nitie nikech ler mar ng'ama chielo gwedho ng'ama chielo. Erokamano Pastor Doyo. Iwuoyo kuom rudho lak didek odiechieng'. Lak ni inyalo rudhe nade nikech anyalo rudho mana oko ka. Akia kata rudhe gi oko kende no nyalo tieko suya, to winja rudho lak kuom dakika di. Erokamano. Nitie fuonde ka fuonde mag lak. Achiel wan gi rudho lak gi oko ka. To eka wan gi rudho lak nyaka nyaluok magul ma iye miso. Eka wan gi rudho nyaka lep, nyaka dandi mamalo irudh maler te ma onge gima dong kata ka chiemo moro opondo gi e kinde lak kata tie lak, kata ka olaw magalagala nyalo bet e lep, medo ka lewi bedo gi chilo nikech gik ma ji chamo, samoro gik ma ji madho. Koro kirudho dhogi to rudh nyaka lewi tata item nyaka tiele dandi go tata irudhi maber gi brush gi yath. To ka yath otami to inyalo kawo chumbi. Chumbi bende nego kute manyalo bedo e tie lak. Koro mago e yo minyalo rudho go laki mondo chilo gi gik mane tie lak go endo owuogi mondo dhogi obed maler gi muya maber. Erokamano. Asewacho mokwongo ni ka watiyo gi sa. Kapok wadhi e yweyo, an kod penjo madwana penj Pastor kendo nyadichiel mondo duoka. Kaka sa ringo wadong gi dakika matin to wadhi e yweyo. Pastor, weche miwacho gi giriwo mama gi ndugu gi baba gi nyathi gi nyakwaro, all people koso iwuoyo kuom ng'at achiel. Ler mar dak mar ot ji konyore. Kendo dhako gi dichwo en gimoro adi? En gimoro achiel. Samoro dada nyalo bedo ni tuo. Otuo ma koro konyal timo gik minyalo time ot. Samoro dicho make kata odhi wuoth. Dichwo ok nyal ling to ot olil. Dichwo ok nyal chiewo to weka ongeto timo gote wi otanda. Ok opedho otanda, ok ogolo gik molil man kor nindo kama ne gininde. Kendo ni dhako gi dichwo en ranyisi maber ka gikonyore tich mondo ler obede odgi. Ka nyithindgi bende kiny none gima baba gi mama timo, nikech samoro nyalo ka in dichwo in miuni, dhako onge, pod in kendi, to ler mari nyaka itimri nade? Nyaka iriti ler. Tiende ni ler no riwo waduto, dhako gi dichwo gi jomodak. Erokamano Pastor Doyo. Erokamano. Adwaro mondo wadhi e yweyo. Kapok wadhi e yweyo, iwuoyo maber ahinya. To dichwo mororo na message ka. Pastor Pakruos, Pastor konya lamo. An matek sana. Lima kendo ngimana ne kama rach. Awa wuoyo kuom ler to gima timo ng'ani nyiso ni chunyi onge ler. Sama chunyi ng'ato nigi misigo, to nyiso ni onge gi ler, onge kwe mar chunyi. Sama ng'ani nigi kwe mar chunyi to kata wuotho tene ka en ng'at ma healthy. Ere kaka idwa konyo wuoyini ma jachien
ukwa satan sande koro satan an matek satan lima mano gimondiko kendo ngimana ni kamarach ere kaka idwa konye kaka pastor dakika rumo mondo wadhi erokamano bishop kuma ote machuok mar jaera mar Lolwe TV mar Dak Achana okone ngimane ni kama tek wach Nyasaye anyalo duoke kama onyalo bedo lweny mar dak onyalo bedo lweny mar chuny onyalo bedo wach madwa golo chunye kata mane keny kata dak mare nikech weche magoye kata wach moromogo kata kit keny kata dak modago muma wacho kisomo Mathayo 10:28 ni biuru ira un duto mojony kendo ugangoru mapek to namiu yweyo lodi mara yot kendo jok mara yot yo manyalo konyo godo era mar Dak Achana ka in gi pek kata ka lwenyo biro ni masamoro nyalo tami keke tim yo en achiel kende duoko ni kuom Yesu wuod Nyasaye bi iri Yesu mondo Yesu mi kwe kendo biro ka wangi biro yare maler manyoje onge manyoje chino keto mudho cha biro ler mar Nyasaye biro chako rie magi manyoje chin timono noringo mani dong thuolo mane yudo chang mar chuny gi kwe mar paro agoero kamano an bende dasiri ni gimine no satano kelo no Yesu ene kwaju chiende onge gima chungi nyimi Yesu miye matame wuoyo koro mi Yesu chandruogi ni mondo wuo matindo tindo nikech en miruti onyalo timo gik madongo ana luonga ni guok maka Jehova en kisike ni sika to mako to wuoyo te kumano kel chandruogi ni Yesu meja okang'e ni ne piny mane dibede piny Nairobi ka to di manya to nikech akeka maintie Nyasaye gwedhi kior ote machielo mana kaka wawinjo dak mar ler ka in kod wach or hashtag Dak Achana wabiro yudo otego te kendo wabiro doki wadhi yweyo wan kod weche modong Nyasaye gwedhi. Wagoero kamano ka in kokibedo kodwa e tielo mar ariyo ma iluongo ni Dak Achana mamiyo ji dak maber. Kaka pile tich ang'wen ka tich ang'wen warado e Dak Achana. To Dak Achana ni en mane Lolwe TV kende kidwa ni dag maber to many Lolwe TV gini en marwa tibiro dak maber ma ibiro yudo ka ngimani olokore. Erokamano awane tielo mar ariyo mokwongo ne wawuoyo kuom ler kaka ler nyalo timore e ot. Erokamano ne Pastor Doyo. Sama wadonjo ni wan kod penjo ma ji no oro. Yiena monda asom Pastor Doyo biro duoko. Pastor and George asebedo ka kendo to kethre na koro akia kata gima timre koro. Inyalo duoko wene. Erokamano Nyasaye manyalo gik moko duto momiyowa thuolo mondo wakonyre kodu. Nitie weche manyalo gore gi ng'ato. Ka ng'ato temo keny to keny kethore e lwete. En wach malit ne chuny ng'ato kendo en wach manyalo bedo mapek ne dichuo. Nikech dongo mar ng'ato timore ka Nyasaye ogwedho ne ng'ato keny. Gima miyo ma timore e line mar muma wan gi wasigu manyalo ting'o wigi mag range mag miere. Gimomiyo kor dichuo bedo mapoth maka nyako gore tok moki en wasigu mag rangach. Achiel nyalo bedo kit ng'ato owuon mido ka ng'ato nigi timne moro. Ariyo nyalo bedo nyao masa moro ni ngima ng'ato korka dak mar pien mano be nyalo kelo mano bende. Machielo dwane ng'ato nono nonrogi to ne gima timani no setimo ng'ate rembwa no setimo ng'ate rangawe e dalawa ka nikech chunyno ema nyalo chier mar misumba ma ok dwar
mondo ibed kod dhako. Wan gi gik manotimore mag tura magalagala, to mae gima dhiro ng'ato mondo ng'ato dwar Nyasaye. Kech Nyasaye en panel bita marieyo gik mobam. Nyasaye e nyalo magonyo ng'ato ma Satan sando kendo mane twich manyalo golie twijno. Koro yo mayot en ni dog e chunyi iye tinon, to kaka isechako chichni, dog idwar wang' Jehova Nyasaye, idwar loch gi teko ma Yesu Kristo chiwo, mondo gima jachien oketo mar mikolo man kumeno Yesu golni. Mane gima narito mondo pastor wachi, adier nitie gik moko ma ka Yesu ok odonje diere to ok dhi. Koro kaw Yesu mondo bed jawar. Ndiko wacho ni biuru duto mujony to ganguru mapek to namiu yweyo. Ini ganguri kendo jony jawar nitiere mondo mi yweyo. Wan kod ote machielo. An iluonga ni Cynthia kawuok Mudhurwa, to chuora no wuonda ni oonge nyathi, lakini naduogo afwenyo ni en gi dhako gi nyithindo. Mae anyalo timo ang'o? Duoko. Erokamano. Makosa maduong' motimore ni dichuo ne ok obedo ni jadiera. Sama nyako winjore gi wuoyi, gima onego timre mokwongo en ni adiera bede kinde jariyo. To kiro ka dichuo pando nyako kata wuoyo pando nyako siri, dagno ok nyal bedo dak. Tiende ni Nyasaye onge igino. Gima Nyasaye nitie ler ni iye. Gima Nyasaye nitie adiera ni iye. To ka jogi ok joma lemo itere wacho Nyasaye, ka ok joma ke Nyasaye. Ka gikia Nyasaye, nikech Mumba bende ok osiro weche mag doho. Koro iyudo ka odonje doho to en chunye wuon nyok odwar doho. Nyok ong'eyo. Koro ei wachni gima nyalo rieko manyalo ng'adone nyako ne wuon en Cynthia, wachni ni e chunyi. Ine makore ng'eni to ka Miriambo nyo chakore gi Miriambo, gowo mare dhi bedo nade? Bende Nyasaye ni e iye. Katikati mare dak ka dhi chalo nade? Koro ini wuon ing'eti non ni jalni kare ok ojadiere weche te, nikech gimomiyo nyo keto Miriambo to en gi dhako nyaka nyithindo nitie. Dagno ok bibedo dak ma nyalo gurore motegno, kich adiera onge. Cynthia, adiera onge e kendni kod chuori. Kata kamano ok wanyal koni ni we chuori, ok wanyal koni mondo idagi. Wach madona wachi ni in wuon misigo. Amwa gimi ng'ade chunyi ema mondo itim. Wan jotich Nyasaye ok oyienwa ketho dak mar ng'ato, nikech ibendi ng'eyo ni dhi ir dichuo to dichuo wuondi. Koro misigo maturi ni adwa ni ng'ad bura, tior ote machielo ni an ng'ado bura kama obedo kama mondo wakonyi e kinde machielo. Nyasaye ogwedhi. Dak achana, an gi dhako maka en kende to omor, to ka adonjo to oloko kite. Nyathi to ne akawego sani opong'. Duoko. Erokamano. Wach matimore kinde jariyo gi en jachien. Tiende jachien ondike Muma mar jayalo kata Ecclesiastes 9:9 ne cham ngima gi chiegi. Tiende ni e thuolo mar ngima Nyasaye omiyuni, onego bed ni mor mar dak bede kinde jariyo. Ikawe gi nyathi, to ikawe gi nyathini itimo neno ni sama idonjo to ichalo jasigu, en guok gi rombo. Jal monego rwaki, jal monego bene ha gi ka idonjo, jal monego ng'ini to iriyo nade, oket nyuka moro e nyimi donjo, openji ngimani kaka kumi ae no chal gi kaka obet, idonjo to ichalo guok gi rombo. Nyiso nang'o? Jachien ni ka nyako ni ber, in be ber. To yo kende madikonyu en ni Nyasaye wacho ni tol mokadi nyadidek, kisomo jayalo, tek moloyo tol mokadi nyadiriyo. Tiende dhako ni gi in gi Nyasaye onego bedie ka tol chakado didek. To ka jachien odonje kindu, tiende ni jachien dwani mondo upogru. Gima jachien dwaro kanyo en ni kindu rach owuogie, iriembo dhako ni kata weyi. Gimoro mane iye ok en, chuny moro ni e iye. Koro kik ine dhako ni, dwaruru Nyasaye mondo bednu jagony, kendo Nyasaye mondo golu e teko mar jachien no, nikech ihero dhako ni to en bendo eri jachien ema rach. Erokamano. En adiera kaka pastor wacho,
jachien ok dwar gik mabeyo pile mane mano miyo dhi nyaka puodho mar Eden kano neno gima Nyasaye timo ne Adam gi Hawa modonjo kind Adam gi Hawa ma Hawa chamo olemo mano kwergi ma Hawa ting'o olemo motero ne chuore kuom mano jachien ok dwar gik mabeyo gik maendelea be ok dwar samoro jachien oseneno sulwe maru gi ber mabiro mbele koro donje i dhako ni mondo kethu kata mama jachien odonjo nikech oneno kaka dak ni dhi bet maber dhi bedo gi hawi dhi bedo gik mabeyo beyo koro jachien nyalo donjo chunyi mondo keth kindi kod chuori to wan ka mondo wanyisi ni mano ok en dak achana. Dak achana muma wacho ni Nyasaye nosingonwa ngima maber kod dak maber omiyo dak achana en nyaki er chuori nyaki luor chuori chuori nyaka eri da odno ber nikech ondikie muma mar Zaburi ni en wach malich kendo maber koweto dak kanyakla kod kwe machalo kamano kanye ma Nyasaye oligwetheni ni kwe machalo kamano chalo kod momba no ol e wi arun kalia lor nyaka riak tike nyaka lawe koro kama kwe onge ber onge dongruok onge kwe onge koro ka kwe nitie to gik moko duto nitie. Bishop anja odano kenda kosewere gi dhako mokwongo to ne ok onyuome but anto wasetimo arus koro an ema men kose to nyithindo an ema apidho te ok awinjo kama indiko na ema in kose ok ang'e gima indiko we mondo nuo mondo pastor winji. Bishop an ja oda no kenda kosewere gi dhako mokwongo to ne ok onyuome but anto wasetimo arus koro an emen aparo nondiko ni men akia an emen kose to nyithindo an ema apidho te dwoko. Erokamano Bishop kuma penjo mar jahera mar dak achana o wacho ni ja ode no kende to bang' kosekende to ne nitie dhako mane okendi mokwongo to ne dhako ni kano ogwenyore gi chuore to noringo sama noringo nyithindo to noweyo ma en makoro entie ni ene morito nyithindo ei dak gino otima arus koro wakaw ni ei dak gimo gitima arus ni en be nyose dhi onyuome adier ka macha ne okonyuom ka kidhowa mar jaluo tikwane ni ne dhako maduong' nikech in emokwongo ter dhok dalau in emogony ni dhok mokwongo tiende ni osimbo mar duong' mar mikai usebede mari to penjo no koruma inya koro kam gimi dwaro yie ok wang'e ni en ang'o aparo ni kanye machandi kech dak girito nyithindo to kwawinji ka wach no chandi dhi mar nyieki chabo kwawinji ka chandi penjo machande ni to ane men kose ine miduong' nikech ine mokaw dhok oter dalau teni ine mokwongo gonyni kaka jitimo dhako mokwongo gonyne ne dhako maduong'. Andaer mondo wachni ine dhako mantie kanyo mosenyuom man gi hawi kendo machuoro geno kuome nikech dhok duto nodhi dalau. Wach mandaer mondo wachni wechandri gi wach mar pidho nyithindo. Pidh nyithindo ondikie muma ni nyithindo gin gweth ma kuom Nyasaye ding'e nade kora nyithindo mapidhogi ema chieng' moro nokonyi koro korka pidho nyithindo to wek chandori go nikech one mane babagi gik mipidhogi go gige babagi nyithindogi mag ng'atni in chi ng'atni pidh nyithindo kionge wasiwasi kose wacho na kamano asiro mano opidh nyithindo kuonge ko nikech kanyose gitimo arus tene nyoge kaw keny gitere nyime Nyasaye sama nyo lamnu ka joti Nyasaye lamnu ka walu mu singoro ni okwana were okwana pogre onge gima no pogu mak mana tho kanyo onge wach ma ng'ato chak chunge ne pingo ng'amo biro mochako pingo mano koro Satan koro pidh nyithindo ka chunye ler kamano. Okay, wan kod penjo machielo ng'inote mang'eny kabisa lakini yiera wan kod penjo machielo dak achana
an atis an gi nyaminwa maluwa akia gima otime omer to oyany dak achana an atis an gi nyamerwa maluwa akia gima time omer to yanyo nyaminwa marach edier anyuola onge ng'ama dewo gimorgo onge ng'ama dewo gimorgo ayany ema nokethe gi chuore minwa ool nikech nyithindo besani oweni ni mama na osedwaro kata negre to gino okete mana kuom mingi ogoye kata konye minwa namba na iraketo kanyo duong erokamano awinjo wachno muma wacho ni jachien biro kwalo oketho to nego Yesu to kobiro to chiwo ngima moromo chuth erokamano atis kuom ywago nyaminu to gi lweny momoke ranga dalau wach miwacho lit adier nikech muma wacho ni nyathi kata nyithindo onego luor jonyuol. Namba achiel, nyathino ok time dwache. Mano gima adwa na wachi ni kanyo ayany gi kong ogole kore chuore ae to chako go kode koro duogo kode dala to gima nyo timo kocha cha otimo ne mingi ma chunyi sasia mar jachien moniang ne nyathi manyakoni wasigo ane piny mondo keth ngimane kendo mondo keth nyota mar dongo mar ngimane. Omiyo an yo manyalo ng'ado godo rieko e wach nyaminu ni en niya, achiel odwaro mondo onyone piny lamne Nyasaye mondo gole kok Satan go kol mar jela mar Satan mar sasia ka ji nyiero kanyo kendo nego mene yaw pach gimo miyo ji nyiero gima timore rangau timore ne minu nyagi neruni ging'eyo gimo miyo gi nyiero idhiro nyathino gi remote control awacho ni fwenyruok maro maler emomiyo chunyno moro jomoko mondo rangau obed rangach masasia gi lweny gi dhao gayany osiki kani rangano mondo joma nyo dwaro thirno madalau thirno nere. Koro yo mayot eni tudri gi bishop okonyi mondo wach Nyasaye man gi teko gi loch mar gonyo joma Satan sando kendo waro chunje mane olale mudo owar nyaminu mondo ikwe mar Yesu Kristo donje dalano. Amen. Daer mondo wachni kinde moko ka Yesu wuothe piny Jogerazi to ang'o romo gi wuod Jogerazi moran machamo choke jomotho e kaburini. Jal mandika wacho ni kani tuyo to chodo nyoroche to ringo. To sama no rado gi Yesu thuona rad kodi. To ngima ne nolokore. Nyathiuni teko ni kuom Yesu Ruoth. Kendo Yesu ni okang'eyo ni un kanye. Wan gi chokruok maduong' e piny Kisumu kumidake makia. Kani Nairobi ka to manya mondo Nyasaye ma jagon jok ogony. Ma tich mayot nyim Yesu Ruodhwa. Oyot kabisa to into hinyi anyuola be nyiero. Mondo mi anyuola umlak gi selotip. Malor dhogi makwo gi sandan. En ka Yesu otimo gimoro. Kamano. Omi warwaki manyo wach Nyasaye. To manye wach Nyasaye morere ir maradiera kikidonje kami wuondie kata mithuwie. Nyasaye mondo gwedhi. Ote machielo. Pastor Konya an natedo kaonge gi nyathi. To sani wan kode gi nyithindo ariyo. To en dichuo moero mon sana. To ohero gocho. To awuoro. Konya lamo pastor an awuok Kisumu. Pastor dwoki. Erokamano ne nyaminwa no. Mokwongo adier na wacho ni ka jogedo to Nyasaye onge tich magetimo kayiem nono. Ka jorit oketi rito dala to Nyasaye onge tich magetimo kayiem nono. Ma lweny ma jachien ofundo e keny manye donje
kendo mokwongo e chunyi ma iye kuong irwak hera mar Yesu Kristo e chunyi, time churi hera mowinjore obedgo. Kik chunyi chaye kata kik chunyi yombe kata kik chunyi kale. Sama isetimo ma to yaw lweny gi wasigugi e lamo ka in ng'ama war. To ka pok iyudo Yesu to inyalo tudri kodwa mondo konyi, mondo wach mochung' e nyimi ni mi kaka de kal wachni. Tachiel kuomgi en doko jakor Nyasaye mondo Nyasaye ogoni lweny, bedo jakor Nyasaye mondo Nyasaye oked gi wasikigi. Adier wan gi gik manyalo timore to gitimore mondo giketh kiny. Mane gima onego donji chunyi gi pachi. To ka ijakor Nyasaye to Nyasaye biro ani malo, biro gonyo dichuoni, biro waro ngimane, biro tieko gik matimore go nyaka lweny mineni goyigo te. Nikech Yesu e ratego manyalo mako ratego. Yesu e ng'ama kwiny manyalo mako joma kwiny. Mochako lingo thimo twe ma wach mineno pek machalo gotno pie nyimi. Mon mang'eny oseneno ka chuoge loko mawar, ma wach Nyasaye manyo onge ot donje ot. To dhako ma bedo daraja, miyo wach ni dhako mariek bedho ode, mofuwo ketho gi lwete wuon. Bede dhako mariek adier madwaro ne ja ode gima ber, madwaro ne gima timore kuom dichuoni kik kiny lag ka modhno kata ka budho mochako chwe sino. Tiende nyaka kiny nyithindi be kiny gini nochako timregi. Ane gine piny to chung motegno to nyon piny ei wach Nyasaye, to Nyasaye loko wachni. Mane kaka an anene. Erokamano jaber. Chuori goyi biri Nyasaye. Mana kaka pastor wacho. An kod penjo machielo dak achana, adwa ni konya e paro. An jaod ok methi, oonge koda gi gombo. Apenje to onyisa ni kaneno ni tek to amany ng'ato. To osero nyako nyaka wedena gi osiepena. Wasedak higni 20. Koro osetimo kamae aming'a. Anene chunya oa kuome. Atim nang'o konya e paro. Erokamano. Higni 20 ok higni matin. Mano ndalo mang'eny ma nyiso ni kata nyithindo un go. Kendo usekale weche mang'eny e keny kanyo ka uvumiliana. Tiende ni ng'ato ka ng'ato kao nyawo mar wadgi. Adier ma kwand jasigu Satan mobiro mondo kwalo kethi aeto negi. Nitie gima notimore monegi non momiyo chuny dichuo no ma inoko dewi oko kwani ka gimoro to chunye neno kata wedeni man kanyogo kata joma ni oko. Giminyalo timo en ni dwaro wang' Nyasaye mondo Nyasaye oduoknu era machon manuchakogo sama nukendorugo cha. Gini en jachien emobiro jasigu mondo keth ber gi winjruok kod achiel manyoni e kindu. Nikech ka chuny dichuo olal, kwa mfano iyudo ka nyathi ni e ot to nyathi chung' e dhod jirani. Ochung' mana e dhod jirani nikech nitie kaka jachien keto odgi chiemo onge madocham oyieng'. Koro gima miyo oneno joma nie oko kata oneno wede man machiegni go, jachien okelo lweny e karu mar hera mar dak. Koro kae kama onego ya gi yie monyono pendi koni jachien, ma e chuora, ma e ng'etna, ma e jal manogola dalawa. Ok abi yie mondo jachien ogole. Nyasaye duoknwa hera mane wachakogo e nying Yesu Kristo. Owacho ni jaode ni chodo nyaka osiepene nyaka wedeni, yani osiepe dhako ni gi wede dhako ni aparo. To chiege to onge go gi gombo. Ka penjo koni please out the man ng'ato. An kinda kodi no seru. Yani koro gidak ka guok gi rombo. En adiera ni gima pastor wacho na en adiera. Nitiere gima jachien oketo kanyo. To kuom nying moloyo nying duto, nying Yesu Kristo ma Nazareth, duto nyalore ni jomoyie. Kendo ka iyie kuom wach ma wacho sani ni, tidhi neno lokruok nikech misigo mar odi ine miting'o, ot en mar dhako. Kendo dichuo nyalo gede koni wan wadhi maka min ng'ane. Nyiso ni dalano ni lweti, odno ni lweti. Taywach ni in gi chik mar dalano ma kiwuowa gi Nyasaye maber, koponi in ng'ama war.
to Nyasaye nyaka winji mokomesha gik maricho matimore kanyo. Koro gik maricho ok dwa yie dak achana mondo timre. Mano ok dak achana, mano dak chaf, mano dak motow, mano dak mokethore, mano dak marach. To dak achana ka wapuonjo dak maber mondo Nyasaye mara marambi man gi teko otimie gimoro. Omiyo daher mondo akoni osiepna, jodi nok tim gino gi pache, ok otim gi dwarone, to nitie jachien madhire mondo tim. Kendo sama wuoyo ni many dichuo moro, dichuo pok nonyise dhako ni many moro. Kendo kidwa yude ng'ama janyiego, to en dichuo. Dichuo janyiego manyalo negore kata kende. To kineno masukuma ini many ng'ano ok wuok kende, nitie jachien modak mawuoyo kuome. Ibe chichi. Koro many Nyasaye original mondo ne gik ma Nyasaye original timo. An kaka pile, an Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ Church. 0720 40 39 13 0720 40 39 13. Warado kodi kikelo penjo kamiluongo ni #DAK ACHANA. Wariti Nyasaye mondo gwedhi ka waromo kendo e nying Yesu ja Nazareth. Amen.